Luo kitwa gi timbewa, Luo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelone kacha Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Wakelone chenro machalo kaka Duond Onagi. Ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gigo mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watwak kodgi kanyisowa ni to ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gisemulo ngima dhano, to en ang'o ma bende degigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV, adundo jaluo. Ma en Duond Onagi. Mana kamano nyakoram gajwang kamora mora mentira kathulo makende marwa ke chenro mar Duond Onagi e Chuny Onagi TV kaka wuono en tarik 24 dwe mar ang'wen gana ariyo kod 26. Kama tai chenro ni enan Steve James aka Nyakwa Nyoronyo 1 kelone kacha chenro mar Duond Onagi mokelone kacha chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich. Kabenda mokwongo wagoro kamano maduong' ahinya ne obongo nyaka laga Nyasach polo gi piny mochako miwa kendo thuolo machalo koda kama mondo miwa rom kendo watwag nyakoram gajwang ka gi sa machalo koda kama wan kande kachiel kod moluor Joshua Nyamori kendo an advocate of the High Court nyakoram gajwang lonyo wechogo mag paro kendo mag kus nyakoram gajwang wadwago kode mbaka kaka achiel kuom jogo mabende nie sirikal chutho to sama bende koro kayo mawadhi yiero mar higa 2027 oganda osebedo kawuok kacha kendo kweth mopogore opogore kaka duond buche mopogore opogore bende tie moko masiro sirikal tie moko mabende pingo sirikal nyakoram gajwang sama bende wawuoyo kandie ni UDA bende koro nigi wimlongo ne grassroots elections magidhi timo ka odiochieng' makiny e gwengego mag Nyanza kaka counties machalo Migori, wan gi Migori, Kisumu kachiel kod Siaya kama be to ne gisetimo wan kende kachiel kod moluor Joshua madhogo kode mbaka to nyiswa ni to chutho oganda luo to chimo kure akadhul makende mosin to iriyo nade ariyo maber wuod ma moso jokanyanam kamoro ma gintie amor yudo thuolo mar biro mondo ago kodgi mbaka. Wambo agwero kamano maduong' ahinya wano ka in Kisumu pacho nyiso ni to chal ka gima aput moro loso ma neno ni UDA kata chama mar rais otegno moloyo. Igen ajanam Nyamware. Koro seche moko ka Nairobi tek ta jabiro ga ywa nam Nyamware matin. Koro nyadhi ywa nam. To kata kamano ing'e ni an member mar UDA. UDA be nyoluongo national elections. Omiyo national grassroots elections. Omiyo wadhi timo elections at the polling station level. Mag chiegni over 760 polling centers mani Kisumu County.
chieng' tich Kiny. chieng' tich ang'wen. Omiyo nyo waikore ma nyaka nyo wabika. One of the things ma nyocha watimo en luongo joma nyo dwa chung' te e kombe opogore opogore mondo gibed sensitized. Nyoro nyitimo training ne returning officers to kod clerks madhi chung' ne yiero. Nyo chamo kawo jopuonje nikech ing'e ni jopuonje joma ong'iyo gi discipline to gi standards to gi solving problems. So kang'iyo taneno ka chamo ikore motegno. Adwa nakwa oganda maluo ni mondo giwuog oko mondo gidhi gigo kura kaka jokanyo mar chama mar UDA. Mondo giyier jotendgi motegno nikech wang'ni wagero chama ma ting'o duond jopiny in the true spirit mar the bottom up approach ma President William Ruto osebedo ka nyisowa. Omiyo wadwa ni joma idhi yier gibed joma jopiny oyiero. So idhi e polling station ni kuma igoga e kura mar IEBC ibiro yudo ka nitie returning officers gi presiding officers to gi kimskit migo e kura mondo yier jotendu. Jotelo moyier kanyo ema koro biro romo to yiero jotelo madhi e ward. Jotelo madhi e ward moyier e ward gi biro riwore kamoro achiel to gidhi giyiero jotelo mag constituency kata sub county. Bang'e to jo sub county gi biro yiero jotelo mag county. Jomoyiere county Kisumo ka biro dhi Nairobi mondo oriwre gi jotelo moa e counties moko mondo yier national officials. So gimomiyo atemo encourage jowa en ni UDA dwa ni mondo olok pattern mar siasa. Pattern mar siasa en ni duond jopiny emiwinjo mondo make decision malo. To mano timore mana kwa yiero joma wan mwadwaro kendo wayiero jomotegno. Kech kisungu wacho gimoro ni garbage in garbage out. Koro ka uyiero joma yom piny to kunya yudo jomotegno malo. Duond bura ma UDA en bende achiel kuom duond buche miwacho ni koro negi timo gimiluongo ni demokrasia. Ma bende jogo bende samoro dwaro kombe okiwaga ahinya. To waneno ka bende machiegni kandie kuith kata mana members mag UDA moko chako ywak matin ni mibadhi moro bende nie election kandie. Ang'o makelo ma? Election mabiro. Makoro mutimo ne. Mwatimo ni koso mabiro. Mutimo mane grassroots ni oganda moko osechako ywak. Ing'eyo ODM en partner wa. UDA. UDA kan tie joma ywak e iye. Joma ywak e iye ni to tie joma chunga lagi wacho ni kata kwatemo lakini ni mbadhiro ni malo ni so and so gin jotelo. Koro kata kwadhi to wadhi adhiya ni koro en tik. Ing'e ni ng'ato kapok oikore to o blame system. Okay? Ng'ama kiago opira either biro preferi kata wacho ni mpira ni okopong' ahinya koro kata gweye to kotimre nade. Adwa nanyisi jopiny an ok achung' gima dware onge. An adhi mana kaka member, anyalo bedo mana inyayiera mana kaka member ma polling center onge komo madwaro, but adwaro ni mondo wager chama motegno. Okay? The chama ma wabiro bedo go ni pod biro bedo chama motegno e Kaluoka in the next 100 years. And aloso nikech an asebedo chama moko go, asebedo nyaka official gi chama moko go. And ang'eyo weakness mag chama kobedo interfered go. Okay? Omiyo jo UDA di yiero kendo wadhi yiero e yo maler, yo ma inyalo ng'iyo to i-verify, kendo yo ma onge koma chama oninde. To kokidhi moyier ng'ati piny kacha, to onge kaka onya chopo mobed kata jatelo e constituency kata county. To polling station onge ng'ama nyalo bedo gi influence in over 760 polling stations makinyi time yiero chakre Moron nyaka tung' mar Seme gi Game. Okay? Kendo chakre Nyakach nyaka tung' mar Kisumo gi Vihiga.
onge ng'ama nyalo bedo gi that capacity. Omiyo ka ng'ato nitie komoro modwaro e chama mar UDA to wuogi mondo dhi oyiere e polling center. Kose yiere polling center, aito from there o mobilize joma ibro yier moko mondo yiere ward. Kose yiere ward to chako mobilize joma yier gi ward mondo gi joma yiere ward mopogore mondo yiere constituency. Ai kapo nodwa dhi e county to chako chok joma yiere constituency mondo oyiere odhi e county. Ai kapo nodwa dhi dwaro komoro malo to koro owuog Kisumu, odhi olos gi jo Siaya, odhi olos gi jo Homa Bay, odhi olos gi jo Migori, aito gidhi giwuoth gi counties moko 47 kidhi laro piny. Manyisi ni gimatemo nyisi ni yiero mwadhi ni en rigorous. Ma kionge thochi tidhi dong' mokidonjo kata e polling station. To kidonjo e polling station to nyaka ibed gi thochi minyago kanyo mi campaign motegno mondo ichop e ward. Wan waonge list miloso. Waonge patching. Chama moko timoga patching. Ni to giwacho ni ma ng'atwa ma ok ng'atwa. Wan jo President William Ruto nyiso wan ni jo piny te mano osedonjo ODM to gima dwa donjo ODM mago jowa. Mano osedonjo UDA to gima dwa donjo UDA mago jowa. Omiyo wayaw dhot kata kidwaro ni kinyi participate sani donjo UDA sani mondo kinyi dhi e polling center mondo dhi go kura. Kech wan dwaro ji. Unuonge reward mar loyal members. Loyal member en ng'ama konyo chama mondo obed gi jopiny. To inyalo konyo mana chama mondo obed gi jopiny ki mokwongo imiyo jopiny teko mar yieri kaka jatelo. Mar ariyo en ni koseyieri kaka jatelo titimo gima jopiny dwaro. Mane kan in loyal member of the party. Eka kata party leader biro mor kodi. President William Ruto, one of the things minya neno kuome en ni ok okony ga osiepe gi sama chopo yiero. Unyalo bedo osiepe to kochopo yiero to jopiny oweyi to eka koweyi onyalo konyi yo moro to ok no chuni gi jopiny. Ominya kidhi kuonde mose control kaka Rift Valley tibro yudo ni mbese mane odonjo go e siasa nodonjo gi mbese Moi. Mbese Moi go jopiny nogolo oko. Mbese ne ng'eny gi be jopiny nodhi ogolo oko. Sani king'iyo to joma ng'eny Rift Valley ineno ka gin jotelo ma mbese Kiborek. Okay? Manyiso ni jopiny nigi thuolo mar loko jotelo sama gidwaro. So wadwaro ni mondo encourage jowa ma oganda ma Luo ni ma e chama ma wabro dhi go mbele, mwabro ng'ado go nam, mabro chopowa kuma wadwa dhiye yo Singapore kucho. Okay? En yie. En yie makwang matero kuno. Iwacho gimoro ka jatelo ni Ruto nyalo bedo siepni. To ka oganda weyi to eboboli. Nikech Ruto en jatelo kendo en jasiasa. To mondo dongre kendo mondo succeed gima dwaro nyaka obed gi duond jopiny. To mondo obed gi duond jopiny nyaka oti gi joma jopiny omiye. Okay? Ok ni nasewuotho kodi aming'a. Ka onge gimoro ni wasewuotho kwan kodi gi history. Ni ma ng'atwa ma ok ng'atwa. Ma ng'atwa. Wan mano wakedo ne itie jok moko wacho ne jatelo ni wan mano wakelo UDA ni Kisumu ka. Koro kombe gi nyaka wakaw. Wan mwagore ne UDA matek kabisa mondo kura. Onge tabu. Kanitie ng'ama ogore ne UDA. To en manyiso ni en jakanyo ma chama ma UDA. To ka en jakanyo ma chama ma UDA nyiso ni onyalo dhi mochung' mondo dwar gima dwaro. But jochama ma UDA mano chako go to gimodonjo manyien ema dhi yiero. Onge kura maduong' moingo kura wadgi. Koro rather than jigamba ni wane mane wachako UDA Kisumu ka. Gima nyalo kwayo ng'ama kamano ni odhi mondo kwa kura ma joma ne gichako go to gi joma no biro.
nikech mano e kubiro bedo gi kura moromo. Kok kamano to kata ng'ama odonje chama nyocha to biro gi ji to dhi e yiero ni to jopiny oyiere, ma ng'ama wabiro tiyogo e chama. Wan ok wabagwa ji, waonge gimoro ni ma ng'atwa ma ok ng'atwa. Uonge gimoro ni ma ng'ama nyalo tiyo ne konyo Ruto malo kocha. Ruto ok dwa ng'ama konye malo kucho. Ruto dwaro joma konye ir jopiny. Nikech malo kucho kotiyo already en office. So piny ka mondo tich motimo malo kucho bed effective, nyaka bed gi jopiny ma jopiny oyiero. Emomiyo President William Ruto is very clear ni yiero mar UDA nyaka tim maber. Kanotim kuonde moko manok otimore maber, nyocho no order ni kuondego mondo oduke yiero te. To wapenjane koro yiero mabende koro dhi bedo godo kinyni. Gin chike mage mabende samoro koro dhi tayo oganda mabende koro dhi piem mondo yiergi e kombe mopogore opogore gi. Mondo idhi piem nyocha dwaro ni mondo i-apply. Manitie joma nyose apply, nobedo advertise, mo apply, ma ogol list ma jomochung'. Okay? So ka in registered member mar chama to kendigo kura kamoro, to kinyi dhi e polling station ni gi kipande mana kaka igoga kura mar IBC. Ticheko ka in e register mar chama tibro go kura. Joma kinyo yier kiny, by the end of the day kiny system ose work out munyiso wane gin ng'ane gi ng'ane gi ng'ane. Bang'e no to wabro dhi mondo wabro pango bang' wige 2 mondo koro wadhi wayier jo ward, mondo jomoyier kagi ochokgi kamoro achiel mane e ward ka ward mondo giyier e ward. Lendo tilando jok moyombo kinyi landa kiny ka. By the end of the day kinyi yudo no se land jomoyombo. Okay? Kech UDA tiyo gi Kimskate ma work gigo on real time. On real time. Ma kitiko yiero to gitimo mana tallying matin to gilendo ni mae jomoyombo. Mheshimiwa, ano ka yiero ni chal ka gimo tek, ok oyot. Ok oyot. Iye tek. Wadwa timo ing'eno oganda wa mar jokanyanam. Pok oyudo ga thuolo ma yiero maber. Okay? Anyalo paro ni yiero mane watimo maber mogik kano yiera chairman mar ODM. Nen 2004 no yiero chairman mar LDP mokwongo. Ne watimo yiero mar rigorous. To kochopo malo kucho makuritero nyinge Nairobi. To ni mage be jogwa. Okay? So wan ok wadwa timo mano. Emomiyo adwa nanyi kwa oganda wa te kamano magintie. Ni the party of the future en ma. Kendo party ni ema biro miyo thuolo mondo wager jowa, mondo wago gi kogno, mondo wayude yawuoyi moko kata nyiwa moko manyalo laronwa telo ndalo mabiro, mondo kuomgi chieng' mondo ne wayude wuoyi moro makoting'o tong' to go mana ngoga to be kuot ok gocho. Ano ka gima wacho no samoro nyalo timore bende UDA kandie ma oganda moko nyalo wacho, with members mag UDA nyalo wacho ni ponono nikech ng'eni sani bende iwacho ni nitie jo ODM moko ma bende obire UDA ma bende samoro gidwaro kombe achiel 2 3 ma inyalo losnegi aputi wacho ni magi tok jowa. Wan wadwaro ji. Okay? Ma chama madwaro ji. Omiyo ma chama ma ok bagwa ji. Tek ni se register ni member ma chama. Ti apply ni dwaro mondo ichung' ibro yieni mondo ichung'. Ok wabi bagwa. To jomoyier gi jopiny go ema chama biro tiyogo. Japiny ma yiero gini nyaka bed bende member ma chama. Yes, japiny onego bed member ma chama. Nikech woga ni dhi yiero to ok in member. No, wadhi timo yiero ma chama. Okay? Yiero ma chama itimo gi jo chama. Gi jo chama. Ja Catholic ok nyadhi yiere roho. Awinji. Iwinja?
Sama joro yiero to mana joro ema yiero. Sama jo Catholic yiero to mana jo Catholic. Okay? Sama jo Salam yiero to mana jo Salam ema yiero kan. Ok inyal wuok ni ja Catholic ni di yiero Salam. Mana kwa kete gi mana wach bende korano ka koro UDA bende koro temo keto teku mare counties mag Nyanza to waneno bende ka jotelo mag ODM kwethne mag Linda Ground bende koro wuok oko mar tego chama margi to gino mabende gikwa ahinya sana en wach mar zoning ni. Giwacho ang'o? Giwacho ni gidwaro respect. Okuluorogi. ODM en partner mar UDA. And UDA party leader wa nosemiyowa instruction ni wati gi jo ODM gi luor te gi riwruok te. Kendo wamedre teko. Emomiyo ineno ka jo UDA osetemo mondo wadhi mos kata kuonde moko madine wagoe koko. Nikech wa respect gi kaka chama mar partner wa e broad based government. To kendo nitie discussion madhi mbele kuom jotelo mag ODM to gi jotelo mag UDA on possibility ni chamargi dhi election kaka coalition achiel. Andomiyo wan kaka jo UDA wan gi hope mano kendo what treat jo ODM gi dignity. Kama paro ni kelo pogruok matin en ni nitie joma feel nikech koro wadwa dhi e yiero ma wadwa dhi ka coalition. Koro nitie areas moko monego bed ni UDA ok chunge ji. Okay? Giluonge ni zoning. Zoning, yeah. Okay? Now, science ma zoning ni en ga ni mondo ubed gi the highest chances mag success. And therefore, zoning only makes sense ka uzone areas ma kularoru tunyalo lose ne a third party. Okay? For instance, ka ng'ato nonyisa ni Nairobi jo ODM gi jo UDA mondo winjre ni ka jo ODM ochungo Lang'ata to ka jo UDA odhi ochung Dagoretti. Okay? Mondo jo UDA mani Lang'ata mondo support ja ODM. To ja ODM mani Dagoretti mondo support ja UDA. Mano makes a lot of sense. Nikech Lang'ata ne jalang'o oingo Nick Korir gi kura 1,000. To jalang'o ng'ane Nick Korir noingo Oscar Omoke election mokalo gi kura 1,000. Manyiso ni support base makanyo en 50-50. Okay? So in that matter, it makes sense ni ginyalo back ng'ata achiel. Okay? But in an area ma onge danger, mara third party moro biro mondo kal kindwa ka. For instance, Kaluo ka, chama gin mana ariyo ma organize gi manigi members. En ODM gi UDA. Ka ja UDA o win, pod ja Broadbase o win. Ka ja ODM o win, pod ja Broadbase mo win. To joma win gi be gin mana oganda wa ma Kaluo ka. Okwa okino Kuyu moro, okenja Kisii. To jo siasa wa mang'eny ineno ka sani koro osewacho ni gin ki support William Ruto. Mana ka jo piny osewacho ni gin support William Ruto. Omiyo it doesn't make sense to me ka jo siasa moko especially ma ODM wacho ni nikech wanemo wang'eny Kaluo omiyo nyaka bed zoned to us. Ka un mung'eny to ang'o muluoro? Ka un mung'eny to kara wawa jo UDA be odhi ochung'. Jogi wacho ni uchal ka gimoketho legacy mar Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga legacy ne maduong' kabisa en democracy. Ok en zoning.
pok ni winje ka Raila ywak ni yiena mondo atim zoning. Be nisewinjo? Pok ni winjo. Raila Amolo Odinga nogore ne demokrasi ni mondo wabed gi multi party democracy, modhi ne jela mobed higni 9. Ma kata ndalo Raila Amolo Odinga ineno ka Orengo nodonjo obedo mjumbe ka gi Ford Kenya. Nineno ka game ne ng'ane nitie mjumbe manodonjo gi Ford Kenya be game. Aito kichaki ibiro tiyudo ka Shakil Shabir osebedo independent kae. Koro mjumbe mar ndalo 4. Koyo ne odonjo gi chama moro. Obado osebedo ka donjo gi chama moro. Ochieng osebedo ka donjo gi chama moro. Omiyo en miriambo kidwa nyiswa ni zoning en protecting legacy mar Raila. Raila pok noluor. Nok en ng'amo luor. Ne en ng'amo tegno manigi courage. Raila ne fight ne democracy. To gima wariwo, one of the things mwariwo gi ODM gi UDA, eni ODM iluongo ni Orange Democratic Party. To UDA iluongo ni United Democratic Alliance. Manyise ni king'iyo kata nying kende, to one of the things mwa share en democracy. Omiyo democracy onego bed ni en onge dok chien ne democracy. Wami jopiny thuolo mar yiero jotelo. And gimomiyo ma is important. Eni kokwa yiero maber mwamiyo jopiny chance mar competition. To it is possible ni jotelo mwadhi yiero madhi malo gin jotelo ma weak, gin jotelo ma jopiny okuguno moromo. Okay? And therefore samilaro gik moko malo kucho, iyudo ni jowa malaronwa gik moko motegno onge. But the other thing en ni kapo ni ok watimo yiero maber, mwamiyo jopiny chance ma yiero joma gidwaro, to nitie jokura manyoka okura nikech nitie candidate ne mar MCA kata candidate ne mar MP kata women rep manyo dwaro ni mondo support. Kitame support ng'ano kuja dhi nindo. Jomineno ka wacho wach ma zoning gi emanyocha omesa up nomination mag ODM makura 700 onindo Nyanza ka. Okay? To gimomiyo ne gitimo mano nikech ne gi pursue selfish interests. Okay? So wawacho ni wawe pursue selfish interests. Because kane wan ka jo UDA wa pursue selfish interests, dino anyiso president ni we tiyo gi jo ODM. Wanyalo chopo. Kech ground kato ng'ato ka ng'ato nyalo chopo. To wan onge problem. Wachen president otigi ji te. Omi ji te thuolo. Wadhi e ground, wadhi walar piny, ng'amo loyo, tem wabro dhigo mbele. Jomodong bro yudo opportunities moge serikal. Mheshimiwa, ywak nitiere ODM kan, kendo ne gikaw kaka jogo mabeyo mane onyalo tiyo kanyakla. Nitiere gino ma samoro pondo ne japiny malingling ma samoro japiny kia. To in kaka jatelo nyalo nyiso japiny ni to ang'o madhi mbele ka. Ywak mabende koro nie ODM. Sama koro giwacho ni gima koro wadwaro en luoro, owuok e power, koro gidwaro luoro. Gifil ni to jowa mane wadonjo sirikal mondo nwakonygi. To kara koro achayni to koya kanye. Asewacho kendo repeat ni oganda wa mani ODM to gi jodelo wa mani ODM, wan kaka jo UDA wamiyo gi luor kendo wa treat gi dignity. Kara ywak ne akanye. Wa treat gi dignity. Emomiyo kata iwinjo ka jomoko wacho weche mag ginego to kine kwadwoko. Nikech wa feel ni okonego wadwokre ka ne nitie wach mondo wabete otwa wacho. Okay? But in any case, wach mar kia ni respect. En nikech nitie joma dwaro zoning. Moluor ni ka ji odhi yiero to ginyalo dong'. And therefore, ka wan kaka jo UDA wacho ni wadhi uro dhi e debe, to ni mano lack of respect. Okay? Wa respect joten mag ODM. Kendo wadwaro
ni mondo wati kodgi together kendo wabro tiyo kamoro achiel. Nikech all of us interest wa en ni mondo wati ne japiny. Wach moro wachore ka. Nang'o? Wang'eno wa jofwambo wamiyi gima japiny wacho. Wacha ne mise fwambo. Gima nie ground. Ma Sedoka mobe wacho ni chal ka gima jo ODM mano kweth mar Linda ground. Noya ot ma Ker William Ruto odonjo nyaka e bedroom. Koro control powers makanyo. To oganda ma Linda wananchi bende wacho ni gine magi ketho cham. Cham ousi. Gina winjo ka orenge mawache. Okay? To gima dwa na nyisgi en ni jaduong' President William Ruto nigi support mar oganda ma Luo nikech gik moko ariyo. Actually gik moko adek. One, no oganda ma Luo neno tije motimo. Anda Kisumo wa ka. An anyuola ka, adongo ka, asedak ka nyaka nini. Ang'eyo ni naneno Kisumu in its better days. Ndalo ma factories ne tiyo. Ndalo ma pur pamba niang' mchele ne chiek. Ndalo ma nam ne golo rech. To wach wuoth mar nam ne tiyo. To reru ne tiyo ma nitie mwandu ma ka dhi Mombasa to ma Mombasa kabiro ka tikete meli to dhi loka cha moa loka cha bikelo ka to dhi meli. Emomiyo gimomiyo Kisumu no gerore en nikech wach mar ndara to gi meli to gi mar gari ni. Makane reru no gore piny to port no gore piny. To ka port no gore piny to factories wa makagi no gore piny. To ka factories wa gi no gore piny to ne agriculture mane supply raw materials mane tiyo gi factories gi no gore piny. To kama go no gore piny nyaka trade makagi no gore piny. Makoro dong' ni industry mane dala waka en mana wach mar boda to gi hawking to gi jua kali. Okay? To President William Ruto ineno ka iwuotho sani e yo miago stadium kibiro nyaka Patel Flats. Tineno ka Kisumu lokore nyaka lokanyo gi ng'ato mapok obiro Kisumu for a long time. To ni ang'o maneno ni Nyamori? To Kisumu ni kara emokwongo lokore Singapore. Nikech oyudo ka ute oger to kijende donjo kanyo gokinyi. Lumumba Estate kende nitie kijende 2,800 madonjo tich gokinyi to wuok godhiambo. To kochopo Friday to giyudo pesa magidhi nyiepo go chiro Kibuye, chiro Manyata, chiro Bunga, chiro Makowino. To pesa circulate kor gweng'. Okay? Manyiso ni billions which itiyo go project gi ikelo circulate kor gweng'. Okay? At the same time, ineno kanyocha one of the problems mosebedo go en problem mania. Ma jowa puro, factories ok chulgi, jotich ok chul. Through the leasing program, President William Ruto sort out that problem. Sani chulo jotich, ichulo jopur. To at the same time, factories loso profit machul nyaka tax. Chon cha sirikal nyaka ne kel ga pesa michulo go jogi. Okay? Ineno ka president nyocha keto pesa e gero ndara mar Ironi nyaka Mau Summit kendo wacho ni kamano rumo to bedo extended nyaka Kisumu. Ineno ka Russia ka New Nyanza General Hospital anyang' nyo chandore kan mondo ket ochok $200,000 mondo ket kanyo. Ma hospital nyocha onge services. Sani president nyocha wacho ni $200,000 ni jakawe mondo itere hospitale matindo. Ami $3 billion. Masani donjo New Nyanza General Hospital kami ibro expand go services. Magi e gik ma jopiny dwaro. Magi momiyo jopiny ohero President William Ruto. Mar ariyo en ni jopiny ohero President William Ruto nikech
Jaduong' Raila Amolo Odinga iwacho ka ni jaduong' ka ndalone ochopo, kata wuora ka ndalone nochopo, ok nonyisa ni ndalone ochopo, to ka koro aparo bang'e kosetho, gik manonyisa ni nyathina adwa ni dera manene ka ng'ane cha uom mondo ukel dala, dhako ma chi ng'ane cha udhi unyuom, puotha manyocha miyo ng'ane puro cha, dhi uru mondo ng'e ni kata ka onge to puodhono en maru. Noikowa ni ndalone koro chopo. Jaduong' Raila Odinga ka nyoneno ni ndalone nyochopo, to juok piny ka nyonyise mano, to nyokawa to terowa ir dala wadgi, nikech nyong'eyo nowewa e thim to wewa e lweny, to kowewa e thim gi lweny to bro wewa obro thagore e thim kuom higni mane, to golowa e thim moterowa e dala wadgi ma en William Ruto, onyiso jaduong' William Ruto ni abiro gi joga gi ti gi joga gi, ma jaduong' William Ruto omiyowa e dala ne kanyo ni in go gerodi korachich, in go gerodi koracham. To ka koro jaduong' koro nyo nindo, koro wawuok e dala ni wadog e thim kucho, to dala ni oyawna nyaka dero, maka irumo gi mogo tidhi kaka cham tidhi rego tibedo gi mogo. Ok dala ni koro lu nikech koro chal mukaw puothe gi. Onge puothe mokaw. Onge puothe mokaw. Onge gimosemawa kaka oganda maluo. Gima jogi neno ne omagi kaka oganda maluo, jotelo ma koro mag kaluo manie ODM. Paro moro nitiere ni jatend piny mayo gi japiny. Gidong' nono. Japiny tin mayo gi jopiny nang'o? Kech koro chal ka gima koro duol. Gima timore ok en ni jotend piny mayo gi jopiny. Nitie gimoro jaduong' Oburu Odinga nowacho ka ne president odhi Bondo. To nowacho kisungu ni the people have gone before the leaders and the leaders will have to do a catch up. En ni jopiny okwongo telo ne jotelo. Omiyo jotelo nyaka ringo law jopiny. Okay? Mane gima timore. So gima timore en ni jopiny notelo ne jotelo, ke jotelo ne pod digni. Ndalo moko nabet piny gi the late Otieno Kajwang'. Otieno Kajwang' onyisa no ganda mar Luo kik nyisi ni mondo idhi gori gi Raila Odinga, nikech gibro weyi to ginyisi ni telnegi, to kisetelonegi to gibro weyi to gidok ka Raila Odinga kucho. Koro bro chuni ne ringi duog mondo itelne ikuongnegi. Okay? Omiyo jatelo nego bed ni ridiga mood ma jopiny. Japiny osehero William Ruto, President William Ruto osedonjo chuny japiny. Asebet ka for the last 3 days ma wuothe sub counties ma Kisumo gi te. Aloso gi jowa manie chiro, aloso gi jowa manie bunge, aloso gi jowa manie kor gweng'. Tatemo penjo gi ni gin gineno nang'o. Taneno ka japiny mani Kisumu County to ene pa japiny ma sewinjo Siaya, jo Homa Bay, tasenyo Migori. Japiny ose decide ni gidhi gone William Ruto kura. Mano one. To kendo japiny wacho ni kuche gi William Ruto ni onge broker ma bete kinde gi William Ruto. Gidhi gone William Ruto, gone William Ruto kura nikech tije, to giwacho ni William Ruto be notiyo ne Raila Amolo Odinga. Ka jomoko kaka Kalonzo Musyoka nosaliti Raila Amolo Odinga moringo gi kura momiyo ne kura ma 2007 ne kwalo bedo mayot. Okay? To ne William Ruto be nonyiso wa kaka oganda maluo ka chieng' mone wadhi ne State House. To josiasa gikete gi siasa mathindo thindo. To nonyiso gi nadwa na nyisu ni an 2007 abe nadwa bedo president. To oganda ma Kalenjin noluonga moketa piny. Mweza ni iwinjo mera. Wan wasechopo Kiboso wachiko Bondo. Kori nyalo ritowa kama intie ni wachop Bondo eka chieng' ni luwa. Kati ringi luwa mondo ichop kama wantie kapok wachopo Bondo mondo wachop Bondo kodi. Mano ringo moyudo jogi mane gichopo ko Bondo. So oganda maluo oseidho Nandi Hills, ojiko Eldoret,
gidhi Sugoi. To ganda, to jotelo moko, josiasa moko, pod nyomo ke tie nam ka. Omondo koro gigo nduru. Niyo imawa jowa, onge ng'ama magi jogi, jopiny osedhi mbele. Koro giring mondo gichopir jopiny. Okay? But the other thing, en japiny man ni Kaluo ka dwaro ni mondo oyier jatelo. Nikech nitie point mani joluo no subordinate interest margi kako oganda. Ka ging'eyo ni interest gi nyalo bedo catered for ka Jaduong' Raila Amolo Odinga obedo president. Omiyo ka negi winjo ni Raila dhi e lweny, to negi wacho ni joma Raila Amolo Odinga dwa nodhi e lweny ema wawene odhi e lweny. Nikech lweny mamalo cha nyalo konyowa moloyo. To lweny ne wagoyo ma lweny no koro onge. Jaduong' Raila Amolo Odinga koro onge. Okay? Onge ma ok noduogi. Omiyo nyaka wang'i mbele. Omiyo onge ng'ama nyalo nyisowa ni en otere atera. En oyiene yie through zoning ni en obro bedo jatelo. Nikech nitie lweny moro modhi konyo malo. Onge lweny modhi konyo malo kacha sani wadwaro yowuoyi gi nyiri motegno makochung' e bunge to nyalo negotiate on behalf of oganda. Erokamano. Adwaro mondo make mana gi kanyo. Kang' waduogo telo mar ariyo wadhi somo kacha ote mar janeno machuno na gi TV. Kwa duogo to ang' ne duoka kech samoro ne tiere winjruok madhok luongo ni verbal agreement mane ODM gi UDA noketo mana winjruok ne wato to wabiro e sirikal konyou lakini kik ukel kombe magu ka. Winjruok no chal ka gima ogwenyore. Wadhi e break matin ka waduogo to wadhi chaka mana kanyo. Koro kete mana chuno na gi TV waduogo bang' sama chuok. Luo kitwa gi timbewa, Luo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ne kacha chuny onagi TV adundo jaluo. Wakam chenro machalo kaka Duond Onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa, kendo watu wakodgi kanyisowa ni to ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o ma bende degigom timo ne oganda. Ma yudore mana e chuny Onagi TV adundo jaluo. Ma en Duond Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716 520 294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Ma and Duond Onagi.
Juang ochoko dugi telono mar ariyo telono mogik kama ogombaka kachiel koda moluor Joshua Nyamori ma en kacha jatelo kendo achiel kuom kweth kata mana jodito mag UDA Nyakoram Gajwang, kendo en kacha achiel kuom jonon siasa mapacho kandie kendo jogo mabende ni kod kacha wacho ni wang' maneno mabor Nyakoram Gajwang osebedo kacha bende lemno mar ODM sani en UDA kendo jal mabende koro winjo kacha siasa e wech gi kuku mare. Wan kande kachiel kod oganda mabende osedonje twak nowacho ni kwaduoge telo mar ariyo to dhi chako kachiel kod somo ote magi ni to in kaka japiny iwacho nang'o. Wan kande gi jadero wacho mso kende chenro kamano. Wan gi Victor wacho ni mosna jatelo kamano gi Shali wacho ni ben kadero kamano. Wan gi wuod Madam Abi wacho ni wan joka ng'ato achiel zoning onego tim Nairobi okluo Nyanza kaluo kae omijo piny oyier joma gidwaro gol en Ruto to tam. Zoning utim mana Nairobi kendo Nyanza to we. Nikech Nairobi kisomo buk miluongo ni The Art of War. Nitie area miluongo ni the contested ground. Contested ground manyiso ni ok en ground ma ng'ato control. E ground ma depending on tekoni gi riekoni onya biro kori kata onya dhi kocha. Nairobi en contested ground. To kaluo wa koni ma ground miwacho ni ma jokaluo. Ma jokaluo. Omiyo gimilaro ka ma minya wachi nyaka timne zoning onge. Ka ng'ata mibiro yier en ng'atwa. Unless nitie jaluo midwa nokwedi. Nitie jaluo mok jaluo wa. To kendo adwa na nyiso oganda wa maluo. Adwa na appeal ne oganda luo te. Adwa na appeal nyaka ne jotelo mag ODM. Ni wabede motang' kaka wan negotiate malo kucho. Nikech wadwaro ni wariwre chama achiel. To ae wan negotiate kaka chama. To wawacho ni chama ni en National Party. Ok en Luo Party. Omiyo kudhi dwar kaka chama achiel. Let's say wadhi dwar kaka ODM kende. To kwa chopo kucho gima wayudo nyaka wapog ne ogendni moko kate mani ODM no. Kecho kunya wacho ni chama u. To mar ariyo kata ka wadhi kaka UDA kende. To gima wayudo kaka joluo motegno yie kanyo nyaka wapog ne ogendni moko. To ka kata wane chama moko gi to wariwore kaka oganda. To wawinjore kaka nyine no nyoro oganda ma gine Nam Chumbi ma both ni UDA gi ODM nyoromo ma Hassan Omar nyoni kanyo nyaka jogi nyoni kanyo Abdunas Samwar gi nyoni kanyo ka gipango interest gi kaka oganda ma kocha ma joka chumbi. To wadwa ni walar piny ne ogendni moko to aeto gikawe. Mike momiyo ne wa lose Ford Kenya. Nikech ne wang'iye kaka National Party to jomoko be ne ng'iyo interest ne. Okay? So adwa wacho ni ka wadwa bet kaka oganda to waduga wabed kaka oganda waluongo jodongo keto wa piny. To wabedo gi josiasa wa piny ma oganda luo. To kendo wakaw bedo gi professionals wa piny kaka joluo. To wabedo gi interest wa kaka joluo. Mwawacho ni un joluo mani ODM katu dhi luwe gi koni to mae gima nyakulu. To wan be joma ni UDA mae gima wadhi pasu koni. Mondo wa make sure ni from both ends wa pasu interest mar oganda luo. To kao mondo wabed locked out achiel. Ni odwa en out achiel. To odwa not achiel ni tipoko marach. Sami poko chiemo to jomoko imiyo bam, jomoko imiyo chuny, to jomoko induso ne mana iwacho ni mesa nyaka pangi. Ni mesa nyaka pangi. Omiyo jomoko kech kayo kata jomoko to yieng'. Amano rach. An kabe gi ilungo ni Boni Trevor Ndede wacho ni wakili en ng'ama wiye ler ahinya, and for the longer period have known Joshua Odhiambo Nyamori is very sharp and up to date. Kendo Nyamori onge chlit mora gi ng'ato. In fact, this brain should be in parliament. Erokamano. Wan bende gi Jackton wacho ni mbokete chenro kandero kamano maduong' ahinya.
iwacho maber kabisa. To mado mana dwok ing'eni ni bede cham koro the other straight ODM ma ing'eni makoro gimilaro giwacho ni ponono ni koro UDA uneno ni koro un thuon ahinya kara gibro wuok ginyalo wuok oko ma gidhi giriwre gi chembni moko ponono ni giwuok e chama mar giwuok e riwruok mar Burbesne to gidhi giriwre gi chama moro be ma nyalo kelo luoro kata yomyom ne UDA. Awacho ni gimoro kama. Kendo adwana repeat. Ni ODM is not a synonym of Luo. And Luo is not a synonym of ODM. ODM e National Party manigi jomoko. Mana ka UDA be National Party. To oganda ma Luo osekawo position. Whether ene ODM or ene UDA kata ne chama moro. And position again gidhi tiyo gi President William Ruto. Kendo position ni okonya bedo influenced gi ng'ato matemo mondo fight for kombe mar MCA kata MP kata governor. Maneno ni ka okomiye zoning to kobi yudo kombe ni. So threaten ni kok yiene zoning to browa. Adwana nyisi an ng'eyo ni okana ana jasiasa. An atimo political analysis. And therefore, an gi access to credible scientific polls. Anyalo nyisi ni kama wabete ni sani. President William Ruto is more popular than any politician. Manitie kom kata madwaro kom e Luo Nyanza. Kidhi ipenjo ng'at ji 10 ward mora kata constituency mora kata mana county mora tipenji between William Ruto to gi governor uni kata gi joma dwa chung governor uni kata William Ruto gi MP kata women rep kata kata MCA kata MP ere ng'ama popular tibro yudo ni William Ruto more popular than jogi manyiso niya ni japiny mang'eny ose decide ni gidhi gocho ne William Ruto moloyo jopiny mose decide ni dhi gocho ne jogi. Manyiso ni onge ng'ama ginyalo mayo William Ruto. Wawe wuondore. Okay? Jaluo William Ruto nikech tichne, nikech nochungi Raila Amolo Odinga, to nikech ka Raila Odinga otho be o treat us a hero. At the same time, waneno ka en ng'ama nigi yie manyalo konyo wang'ado lokacha. Omiyo temo buogo ji nika okomi zoning mar constituency ni kata mar county ni kata mar ward ni tibro ka oganda ma Luo itero kamano mar buogo ji gi thuol motho. To ponono ne otimore. Onge kura maginyalo mayo William Ruto. Okay? Ena ni deber ni chama ma Raila Amolo Odinga nyoweyo e sirkal obedi ni bro beda live e sirkal. There is a possibility ni chama manyo Raila Amolo Odinga weyo bro make a tactical or strategic mistake to dok mobedi chama matin kaka Ford Kenya tindo olokore village party in Bungoma. Manena national party Jaramogi Oginga Odinga. To mistake yen nikech jomoko nyalo fail to read mood mar jopiny. Okay? Mana kaka jomoko mano ochunje Ford Kenya. No dagiri somo mood mar jopiny. Achiel kuom nen James Agre Bob Orengo. Ka jopiny nosekawo pattern ni bang' Jaramogi to gidhi tiyo gi Raila Amolo Odinga. Ema gisemiyo tong' gi kuot. To Orengo nikech nyiego noneno ni en ok onyal luwo gima Raila dwaro, afadhalo dhi of support Wamalwa. To nikech support neno
ne giketo Raila gi lweny, ma lweny nodhi e court, ma nikech ukoch gino ne Ford Kenya court ong'ado nodong' ne Wamalwa, ma Ford Kenya ti en a small party ma jobukusu. Taneno ka sani be Orengo chako kawowa, dwa ketowa gi lweny matindo tindo, maka jo ODM oyiene modhi mbele gi lwenje no, tibiro yudo ni ODM ni jomoko dhi okawe. Aneno ka jaduong' Oburu Odinga gini nyosi chako process magolo Sifuna e office, to Orengo pod nuoyo ni Sifuna ok bi golo. To kok gigoli, kok gidiscipline sani, Secretary General ema nigi kifungu mar chama, maka giweyo ni Sifuna ema control chama no, to gitim gi achaye manyosi chago oganda malucha, tibiro yudo ni ODM ni odhi otho molokore another small party Kandui manigi MC kata chiel. So adwa ni mondo encourage jo ODM, gin jowa. Anasebedo chairman mar branch mar ODM, kendo lor mane an chairman mar branch mar ODM no tegno kabisa e boma ma Kisumu ka, ni kik josiasa moko wuondgi. Onge kama chama mar ODM biro bede motegno moloyo ka chama mar ODM obede serikal. Inya neno kata kaka ODM osebedo ka ringo in the last few days. Kineno teko mar serikal e toke. Okay? Kambi mar Raila onge, to mbi mar William Ruto onge tokgi, to teko mar serikal onge tokgi, ere kama ginyalo dhiye? En mana koko. Omiyo samoro sunga nyalo mi keth gima de olosore maber. Adakwayo jotendwa ni mondo wang'i interest wa kako ganda, wawe ng'iyo selfish interest gi ego ma wadwa jigamba, to teko mathochwa ma wan go ma wadwa jigamba gono onge. Awinjo Orengo kawacho kawuono ni giro Orengo ni ema dhi tero Jaluo lokacha. Giro no ber wadonje uru. Osega konyo oganda Luo gang'o. Orengo ni nochung', nodwa bedo president, the entire country no yudo 24,000 votes. To ndalo chairman Orengo nigi rally madongo mar muungano ya mageuzi. Koro sani en thoch Orengo mane morengo nigo. Morengo dang chok kura chakre Turkana malo nyaka Namanga, kendo chokre Nam Chumbi nyaka Busia. Onge? Yeno kokonyal. Okonyal, onge thoche. Orengo ng'ama Raila ema nyokonyo ga election magine kae. Nyiji noga jaduong' Oburu wacho ni kata last time en odwa ni Wandayi mobed governor ma Siaya. Jaduong' Raila nopenje to kakoro akaw Wandayi, to Orengo ni adhi timo nade? Nikech kuma Orengo nya dhiye onge, kura monya yombo kende onge. Sani ka Orengo koduogo ir William Ruto, ma William Ruto okonye, to bro lose kom ma Siaya. To nikech development projects man Siaya mainly gina development projects ma William Ruto setimo, emo nya dok go re-election. Ma en adieri ni osechako wuodhe loso wach gi Ruto mondo dok kanyo. Awinjo ni samoro jalimo ga President William Ruto gotieno. Asewinjo weche moko kamano. Aonge proof, but it is not very far from Tembe James Orengo. Jomo ong'e wacho ni kata Moi nogore gi Moi godiochieng', to gotieno to lidho odhi State House okawo gimoro. Kindo ene oyenyo malich. Injo. So jaduong' Orengo mondo wewa mos kako ganda. Nikech kata ODM miwacho ni Orengo ne onge sama ne waloso ODM. An rally mane ODM obedo announce ni dhi bedo chama, ane mana mobilize gine stadium ka. Okay? Ne an chairman mar LDP, mane the popular party here. Koro wariwore gi jokanu, to
rally no ane mana timo mobilization. Orengo no biro kaka wendo. Kendo ne wa introduce kanyo kaka as a representative of the civil society. Noko represent LDP. Nikech Orengo ne nitie party moro maniluongo ni party Ngilucha. Okay? Niluongo nango Social Democratic Party. Mane gima Ngilu no temo moketo SDP mobedo motegno. To Orengo no biro magi Ngilu gini ni Ngilu onge degree. Ma chama no dhi go piny motho morumo. Okay? Ford Kenya manodong go gi Wamolo be no dhi go motho. So ODM Orengo donjo mana sa yiero. Ma ana nyalo paro ka Steve Mwanga osebaro Orengo ndas Ugenya. Ma wamadho chae gi Jadung Raila Amolo Odinga od Jadung Raila Amolo Odinga ka. To penjo anu winjo Orengo dhi nade. Wenje ni Orengo to Steve onuro Ugenya. Endo ko dang otim ne nango. To Raila wacho ni we uru Raila ne dhi Kitale. Wacho ni we akwonga dhi apie Ugunja. Mondo dhi alos ne Orengo gi jopiny. Okay? Ma wadhi Ugunja Raila oloso ne jo Ugenya. Mokwa jo Ugenya ni akwayo ni ajimni emumiya adhigo malo kucho. Mane momiyo Orengo no loyo. Ma ochako kao pesa momiyo Orengo mondo Orengo campaign go. Nikech Steve no ingo Orengo gi pesa to gi yore te. Okay? Campaign kiluongo Orengo ka next time. Dipenji ane ndipo Raila no biro mosane jo gine Ugunja. Last minute kodong about 1 week to yiero. To be Raila no miye pesa. Ogolo pesa helicopter mo miye mondo dhi otim go last minute campaign. Mane gima nokonye. Omiyo Orengo ok nyalo nyisowa ni ene mong'ik maluo ae kuma dhiye. Nikech osegawe luo sama luo dhi e lweny. Gimiwacho ka ni Raila nomiyo kacha Orengo pesa mudhi campaign go. Oganda moko ne wacho ni Raila en ng'ama ne wacho nango. En ng'ama ni chiwo ng'ama ne kawo. To noko konyo. An aneno ka Raila miyo ji mang'eny pesa. Okay? Achiel kuom gi en Orengo. Okay? Ma chieng' moro Orengo biro kati nyise ni kijana moro miluongo ni Nyamori nowacho ka ni noneno ka Raila mi pesa Ugunja. Kose sa jo Ugenya ka jo Ugenya no se dagi ni gidhigo ne Steve Mwanga kura. Ma osajo Ugenya no yie mondo goni kura. Ae bang'e no to mi pesa. Ogolo ni helicopter mo mi pesa bundly. Mondo team go last minute campaign. Koriambo, kowacho na riambo. Iluongwa kode ka wabedi kode kai. Manyiso ni gima historia mimiwa matin mar Orengo ni. Chal ka gima bende samoro party ma ODM ne chal ka gima nyalo odwano kethe koso chalo nade. Orengo ero gima ketho. Jadung Orengo en ni gima ok ene ma entie motelone mano gima rach. To gima omiye mondo telne be onge gima Orengo osetelone mochung'. Nyisa chama kata organization Orengo osegero from the beginning mogero molokore national thing mobedo gima duong' and last for a long time. Dongo telo ne Siaya kata to no Siaya ogero. Siaya. Siaya ng'ama telo ne en speaker. Dipenje MCS ka ni jatelo ma Siaya magiwinjo en ng'a. Mo kata governor. Ok governor. Okode kawuono ko decide ni gi impeach Orengo next week to gi impeach Orengo next week. Because MCS ka ng'ama giwinjo kaka jatelo en speaker. The speaker no osebedo kanyo for I think 4 terms. Man osebedo kata acting governor. Yeah. Orengo has been there by the mercy of Raila Amolo Odinga. Okay? To catch speaker podo we. Otherwise, onge mbi, onge teko. En ngama onge ngama nyisa ibiluongi jomo osebedo gi Orengo e wuoth for a long time. Ngama pok iluongo ka en Audi Ogada. Audi Ogada isebiro ka. Mondi penje ni to Jadung Orengo ni
be oparo ga chien joma nosewuotho kode kopar okay en kosekalo modhi loka cha to joge modong' koni wile nokawo joma nyien odhi go kucho emomiyo sani yot ne mondo we oganda luo odhi okawo Sifuna to odhi okawo Sotsi to odhi okawo ji Okuyu ma en gogo mondo odhi olargo piny nikech oneno ni joluo gin joma biro choka ka koro duogo. Erokamano nikech sa kineno kaka bende sani management mar party ma ODM in kaka achiel kuom oganda luo kata mana yowuot luo kowe that national figure be ineno ka itaye yono makare. Mano idwa penjo moko onego aduoki nikech mano is an internal affair of another party my partner wa. Gima nyalo duoko en ni wan kaka joganda ma UDA makaluo ka wamiyo luor kendo wa respect kendo wapako kendo wa support jaduong' Oburu Odinga kaluwore gi tich ma gitiyo gi President William Ruto mokelo kwe nyineno ka nyoluo ng'anyo ka manyi paro ni joluo ma jitelo mbele hiyo ka joluo nyotamore dhi mbele okay jaduong' Oburu Odinga chalo gai masani en a steward makonyo ng'ado aorani to bro mentor yowuotwa kata nyiwa moko mondo chieng' moro wayud wuoyi moro mane walargo telo mbele kucho. Nyanza gie sani nikech kata mana mano ket nyoro cha mana ka kweth Nyanza no lenga be chal ka gima Nyanza bende koro en achiel kuom strongholds mag Ker William Ruto. Nyanza en a stronghold mar William Ruto ok en ni en achiel kuom strongholds. Luo ka en a stronghold. Chieng' moro nja adhi limo osiepega moko ka Nandika tajiso gini kata gin giwe William Ruto to wan ok wanyawe nikech gima William Ruto osetimonwa onge sirikal mosetimonwa nyaka ne Kenya yudo uhuru. William Ruto ni omiwa cabinet positions ma pok ne wayudo treasury pok ne wayudo energy ne wayudo mana ndalo Raila. Omiwa internal security bunde omiwa attorney general nyaka no wang'aya ka okay omiwa principal secretaries a position health osebedo ka en gima chando wathurwa ka ahinya. Projects mokelo nwa ka ndara chirni affordable housing fish landing beaches port railway ang'o makendo de wadwar kaka oganda. Omiyo ana feel ni because oganda maluo en oganda ma appreciate wan kaka oganda one is stronghold ma William Ruto okay ma ng'ama paro ni nya laro kaluo gi William Ruto en ng'ama leko odhi oteme laro kamoro probably onyama William Ruto sugoi kapok omaye Kisumu moloyo Kisumu ka manyiso ni Kisumu kata gavana nyalo bedo mar UDA. Kisumu ka wadhi gone President William Ruto kura ma piny gi to wadhi laro UDA nya yudo moko ODM nya yudo moko be walare laka joka ot ng'eni ot kata kulero to kulera ahinya mukidhru ularo mana kun matin to porun mana joka ng'ato omiyo ka jo ODM oyude well and good ka jo UDA oyude well and good wan mana joka ng'ato pod wan mana ot achiel. Wadongi ndalo matin wadongi ndalo matin to wadhi yiero nyiswa ni to gin okenge mage mabende samoro seketo mabende koro campaigns magoyo chalo nade ne japiny mabende samoro koro ne winji kaka iwuoyo giwinjo mwesh campaign mar UDA achiel kuom gik ma nyowa timo en ni wagero gima kisungu luongo ni the electoral machine. Kisungu kubwa kaka ng'ano ne waje kisungu kubwa moro waluongo ni wagero a behemoth okay waloso machine ma kowuok to chako ochalo rora
ma kochako roll to dhi crash gimoro amora manie mbele ne. So sani pod wa tighten bolts. Okay? And tighten bolts game watimo grassroots election. Nikech Kisumo ka mondo japinyo understand gima wasetimo. En ni waseloso grassroots structures, interim structures machama in all the 700 and something polling centers mani Kisumo ka. In all those structures, one interim officials magi prariya. To ji prariya gi, ng'ato ka ng'ato kuomgi wamiyo mandate. Mondo ng'ato ka ng'ato odware ji prariya. Manyiso ni a grassroots levels. Use un gi show One gi kuom kura 600,000. One gi structure ma one go a database wa. Ma one go in cells maji prariya. One gi 284,000 people. Mane mwadwa chako ng'wech Kisumo ka. So ka koro wabro chako campaign, to wadhi chako campaign gimbi nikech wan gi structures wamako piny. To wabro make sure ni jomono pod dong' oko wasote. Kech odni en ot maduong'. Yie William Ruto ni en yie maduong' manyalo ting'o ji te. Machine ma Behemoth iluongo ni Behemoth. Behemoth. Okore makoro oyugi magwanga na achiel kuom machine. Oyugi ja ODM. Poka winjo kano wa ODM. Malengling wacho ni un kaka oganda ma UDA chal ka gimutiyo gi mane en jalup ker mar Homa Bay. Mano magwanga mondo miyo problem maka luoka. Ene ka ng'ato nuri ti wacho ni ma jo ODM omiyo gimoro. Okay? Ang'eyo ni Oyugi Nyaduonga nyo en deputy governor ma Homa Bay. Tang'eyo ni nyo gi gwenyore gi governor ma owe telo. Mo declare no dhi laro governor. Okay? Poka winjo no resign we ODM. Na winjo mbele kacha ko wacho ni ka yiero kotimore maber to bro resign. To poka winjo no resign. To ko resign akeno dwa resign odhi kanye. Ang'eyo ni pok odwarowa mondo kwawa nodwa donjo e UDA. To like I told you, one UDA warwake ji te makata chairman mar ODM. Kabe dwa donjo e UDA. Be warwake. Onge ng'ama wakwedo. Okay? But kata kwarwako ji to be waonge problem gi ODM jomoko dong' e ODM pod gin mano wetewa. Wabro mana laro matin iye ka to watiyo kodgi kwadhi mbele. Erokamano 2027 sechopo kacha kwa mgaji wangu wankandi kachiel koda muluora Joshua Nyamori mabende nyisi wa kacha kaka bende chala ngeni gie sani to ogando sekayo do giwacho ni siasa dhiti mbele kandi lakini 2027 te wacho ni 2027 en William Ruto. Onge moro. Ipenja gima anyalo dwaro. An wuod Kisumo ka. Emonyuola. Ema dongo Nubian ka, aita dongo Manyata. Asomo Aria Primary e bathe ka. Aita di Kisumo Boys. Ka ata di asomo Maseno. Ka duga asomo Maseno Nairobi University bang'e. Tiyo be asetiyo ka. Ma asebede civil society ka mwagore ne ratiro ma jopiny. Ma tijega unyalo ng'iyo ni grabbed plots manentie states moko ne waduoko. Nikech activism marwa. Taifa Park ineno ka yiero dongo kacha nikech ne wagore ne kane josiasa moko ma sana neno ka dwaro wach zoning ne noseuso ne mindi moro. Ne waduoko jopiny tiyo ne jopiny. Kanyo wabedo kil to samora mora ma jopiny nigi tabu to ane magiringo ira. Kanyo chidwa dar chiro ma Nyamlori ane mana dhi kot emomiyo chiro no pod ni kanyo. Kano ne odhi omuk jo Wanubi ma Kibos to ane mana dhi kot momiyo ne kot ochiwo thuolo mondo gidok kanyo. Ma jorero chako dhi otimo apil
ma wachak walogi appeal kendo nyogi chak gitimo appeal e Supreme Court. Wadok yalo Supreme Court na aneno ka gioro na message ni hearing biro tarik 5 pod wadhi yalo pod wabro logi. So ana pod abro tiyo ne jopiny. E ODM na an chairman mar akunga bedo chairman mar LDP then it was called Kisumu Town West. Then achaka bedo chairman mar ODM. Kisumu kabe nase chunge kaka mjumbe mar Kisumu Town West. Yiero no kethore mana kaka yiero mathuru ka osebedo ka kethore ma nomination of maber. Jaduong' Raila Amolo Odinga na campaign ne gi chunya te 2007. Ma waluoro Kenya ka kane ane representative ma Nyanza magi mane iluongo ni Young Kenyans for Raila. Mane wakelo telo kata no mae kamano. Okay? Asetiyo ne youth makane wan gi organization mondo ni Nyanza Youth Coalition. Mane wariwo go youth te ma Nyanza. Ai mane achak wadhi mwaloso forum ma youth kane pod an youth man national mane National Youth Forum mane ane the national coordinator. So asetiyo ne jopiny pod abro tiyo ne jopiny. Pod awinjo gima jopiny owacho, pod jopiny pok onyisa ni adwaro ang'o. Ka giyie na adhi adwar gimoro tabro dwaro, aonge kibaji nikech ang'eyo ni kadwaro tadwaro i jowa. Lakini ni nyalo dwaro ang'o? Kalure kechano ka ikonyo oganda mathoth. Kombe gi ok ineno ka be aroma te. Ano kiromo. Aroma te ma kata ka japiny nyisa. Ni Nyamori dhi dwar gavana tadwaro. Ka japiny onyisa ni wang'ni gavana nyo wasedwaro ng'ane in wada ni dhi dwaro MP. To badwaro. Manyise ni onge okane kuom joma chungi. Ng'ama osego siasa e town ka kata ng'ama osetiyo gi jopiny. Maloya asetiyo gi jopiny gi kumi gi higni. Okane ng'ama ogo opira motugo kuom josiasa gi. Motugo e estate skunde gi. Mong'eyo i Manyata to ng'eyo Bunga. To ng'e Nyalenda to ng'e Manyata Arab. To ng'e Nubian to ng'e Ondiek maloya. Onge ng'ama osetiyo gi jo stage, to osetiyo gi jo Kondele, to osetiyo gi jo Juakali maloya. Ibro yudo ni kuonde go te nitie footprint ga lweny mwasego gi jopiny. Kisego gi jopiny. Omiyo 2027 August podi. Kochopo giko mar higani kapo nabro dwaro gimoro tabro nyisou depending on gik mawinjo ka jopiny wacho. An ing'e an a people's person. Iwinjo ka giwacho mabeyo kuomi. Jopiny ong'eyo ni an wuodgi. Okay? But 2027 ka menya kiteme gimoro. 2027 ni ka jopiny wacho ni ilar gimoro. Jopiny go kichun. Ing'e gima timore Woodma. Ni an ok an desperate mondo yiera. Nikech I'm enjoying tiyo ne jopiny. And atiyo ne jopiny whether yiera or not. Okay? And ko yiera momiya telo moro mondo adhi abede. To mano mana privilege mar meda impetus mar tiyo ne jopiny. To pod atiyo ne jopiny. King'iyo almost 70% mar my legal brief gin pro bono matiyo nego jopiny. King'iyo tich masetimo e civil society. King'iyo kata gi tich matimo e UDA gi atimo ne jopiny. So mano onge problem. Pod wabro tiyo ne jopiny. But ka jopiny oneno na kawo gimoro. To ba kawo kan wuoyi moluor. Chal ne japiny neno ni dhi mane gavana ni. Gavana miwacho to senate okituo mo gavana kai. Kata senate ka japiny oamua ni Nyamori dhi kawo senate. Tadhi kawo senate onge gine. Gima wacho ni koro japiny obed gi geno idhi nyiso gi gima idwaro. Wabro consult gi jopiny. Gima adwa na assure jopiny ni telo mar Kisumu to wadhi rieyo. Wabro mana kaka wasega rieyo Kisumu ndalo ma tie problem Kisumu. Wadhi chokore gi jotelo mopogore gi jopiny mondo wa make sure ni wayudo MCAs motegno. Wayudo women rep motegno. Wayudo governor motegno. Wayudo MPs motegno. Wayudo senator motegno. Okay? Nikech without that development President William Ruto keloge ok bi konyowa. Ginya mana konyowa kwa yiero jotelo monge kaka wanya tap into those to watim go planning gi development ma locally here
mondo wa tap into development. Otherwise ji nya chopo Singapore to wewa to wadwa ni wane mokwongo chop Singapore. Kawatieko Linda orango gini biro kandi chieng' Sunday. Linda Mwananchi wachni. No, gima nyalo wacho en ni en ratiro ma ng'ata go bura samodwaro. Kamodwaro. However, it is important ni kibiro go bura e piny jomoko ma okin jatelo mar pinyno. To kinya biro go bura ti igo kori. Ichalo ng'ama dwaro lweny. Jo-Kisumu dwa lweny. Emomiyo Jo-Kisumu nyiso nyoro ni kata ng'anyo gidwa dhiye. Okay? Ka gibiro to gibiya nyawinyo ni gidwa dhi bet Kibos kucho. Gidhi beda Kibos kuno gigo buchgi no aeto giwuok gidhi kuma gidhiye. Okay? Nikech onge jatend Kisumu motelo ne burano. Onge MCA, onge MP, onge governor, onge senator kata women rep ma Kisumu motelo ne gino. Maiso ni gino en agenda ma joko mabiro mondo insight. Kiwinjo language ma giwacho, tiwinjo ni gichoko ji mondo gipang maandamano ma kochopo June to gitim maandamano maduong' mabiro golo President William Ruto tich. To udhi yie ne gidonjo nyama yome stronghold. Ineno gima timore. Anyisi Jo-Kisumu nyose decide no gidwa lweny. Ka wendo biro dwa kalo to kala. Gima kiko tim ni kiko cha oganda ma Kisumu. Mano to jintie standby. Kiko tim ni kicha oganda ma Kisumu. Oganda ma Kisumu kanitie gima moro achiel moganda wa ok accept ga. In a chai. Koro gibia to ging'e ni gin welo. Kik giwuo marach. Kik gicha oganda mar Kisumu. Nikech achai to kwa accept ga. Okay? But wan kaka oganda ma Kisumu wan jomo bolore. Wase decide ni okwadwara lweny. Okay? To at the same time kik gipar ni ginyalo insight oganda ma Kisumu mondo odoge ng'anyo kata okel tulo. Nyineno ka ji sani kabiro kanya ane street adhi chiemo ka kwacha. Koro ayudo jowa moko kanyago go mbaka. Tapenjo gini to nyoro nyocha no giwacho ni bwana wanyo watimo ohala. Kendo kwadwa ng'ata mabiro kethonwa ohala Kisumu. Omiyo Kibos kama gidhien nitie yo mara buor to donjo Kibos moko donjo town. Kiny gibi kethnwa town. Ka gia kuno to ginya dok gi ndara mara buorno kata ginya luwo ma Kibos to gidhi giwuok go Mamboleo to gidog Vihiga mawinjo ni gibiro wuok. Ye jatelingena awinji iwuoyo awinji. Gima temo nyisi kik gikethi yo machuo kik gidonj town. Kik gikethi kwe mar town. Jo-Kisumu dwaro mondo bed gi kwe. Iwinjo? Awinji. Onge bure town. Bura ni Kibos. Iluongo ni mapamito samegi. Serikal nyowacho ni onge ka ng'ata moluwo chik. I hope ni giluwo chik. Ng'ata moluwo chik gionge problem. Okay? To kik gichok guns Nairobi kata gigol Vihiga ni gibiro goyo go joluo. Erokamano Nyakwar Mgajwangi, winjo maber kabisa kaka Mheshimiwa Nyamuri owacho kada mede gimoro amora kanyo winjo kaka otimna kaka owache. Erokamano kuom ote magi mabendi kete studio kanyo Nyakwar Mgajwangi. Erokamano maduong' ahinya ne midusa machendo ni Nelson Mandela Okore mano wuod Ofunyo Jerusalem kabende wan ka gi Boni bandane ya kanyo Nyakwar Mgajwangi. Kapok watieko to akaw thuolo makende mamiyi pono ni kacha gi wach moro mabende idwa nyiso japiny ni to chalo nade. Nyisa ni to Nairobi en one term kose two term? Nairobi? One term kose two term? Jo-Kenya dhi gocho ne President William Ruto. Okay? Ma inya yudo oganda achiel kata ariyo oganda moro achiel moro manya tamre golo ne William Ruto. But Jo-Kenya dhi gocho ne William Ruto. Gima janyiso ji ni inyalo amua ni idhi bet achiel kuom Jo-Kenya moriwore ne gocho ne William Ruto. Koso ni idhi rito mondo walo mondi kwase loyo. To ekibi duong' e dhot. Ana dwa kwa oganda na ni wabedi ni wan e stronghold. Jomoko biyo joinwa. Kata mana lang'o biyo joinwa. William Ruto ne wasewacho ni en wuod Odongo.
Katek wabro go ne dala tie nam tie nam thoeka wane gi lo moromo wanya miyo gere dala mo. Erokamano. Ne yiro mabende dhi timore kiny ne grassroots election ma UDA, maybe nyalo wuo gi members mag UDA. Members mag UDA adwa na kwau ni members mag UDA mani Kisumu County mondo kiny Thursday owuok te kuonde ma gintie mondo udhi e polling stations magu mondo udhi ugo kura ne jotelo manyowuok jo siasa manyowuok oko madwa ni mondo bed party officials. Kiny ting kipande ni en gima dhi bedo gi kwe. Bang'e no tibro nyisu ni jomage moyiero. Jomoyiero go bro yiero jotelo madhi malo. Adwa ni mondo akwa ni kiny watim gino gi kwe mondo wachiw example ni UDA e chama madhi mbele kendo e chama mabro tero wa Singapore. Erokamano. Kokamano to nyakora mga jwanga ka thuolo makende magoniro kamano maduong' ahinya kuom kete mane e chuny Onagi TV adundo jaluo kamane tae chenro enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyi wan Nyakwar Mikael Ogot Wanyende warom kendo kanyo dichieng' mabiro to wiki kwil ma subscribe YouTube channel marwa Chuny Onagi TV luwe Facebook page Chuny Onagi TV kachel kod TikTok Chuny Onagi TV uritu masane. Luo kitwa gi timbewa, Luo nogo ngero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ne kacha Chuny Onagi TV adundo jaluo. Wakelo chenro machalo kaka Duond Onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo jaluo. Ma en chenro makelo kacha jotelo, josiasa kendo watu wakodgi kanyiswa ni to ang'o ma gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o ma bende de gigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV adundo jaluo.